ndechni waber richo kik wariambi. Inyalo yudo ni ng'ate riemba to potol moro yudo kacha omiyo tuomre gi wadgi. Omiyo en gima ber seche ma kata sirikal wacho niya adhi timo dual carriage, seche ma gidual the roads matiende ni ji te ringo kadhi koni to joka ringo e ndara mopogre, mano bende reduce. Nikech wasebedo ni every year during Christmas period, during Easter period, ma traffic is a lot to one direction. Yudo ka thoge gi bende ng'eny nikech it's a period ma ji bende ni thuolo gidwa timo activities moko, ceremonies moko, koro there's a lot of movement. But ndechni wa is one thing bende nyalo contribute immensely to what we are seeing. And thirdly, anyone bende kaka joma riembo, wabe wa take up responsibility magwa. Wang'eyo ni we are always taught seche midhi e driving school inyisi ni you are the only sane driver on the road. Ang'o ma idwa ni jo isemo bed sane driver to in you are not a sane driver. Why are you overtaking where you're not supposed to overtake? Why are you speeding where you're not supposed to speed? Emomiyo wach ticket ma wacho cha come in handy. Koyudi ni overtake amoko negi overtake, you are charged. Indang ibed ni chulo government every day. At the end of the day ibo wacho ni oyo we alu yo ma ndalo mane michuki okelo safety measures. Donge did not assist, but eventually donge tinde jonge ngamitingo more than 32 ka en gari mar 32 to michuki to notho nene. Onge ngaitingo more than 7 if it is a 7-seater. Nekech iluor ni police dhi makiwe mana ni michuki rule. Omiyo gigi eki en mana ni bende wanyalo chakogi and we ensure proper implementation. Kika beda ni wacho ni idhi maki, idhi terie doho to gima mkakati kae mamondi chope doho to gineno ni how do we reinforce this whatever the measure. Rachael. Wach na mugi keni wadhi e ndalo mar Christmas. Koro I wish joneno waduto Merry Christmas kwende duto mauntiere. Wamed lamo Nyasaye kwa gonero kamano kuma wachope kaka oganda kaka jopiny. To kendo bende waritre ahinya nikech nyithindwa bende ni thuolo sani to seche makamagi miyudo ni nyithindo koro wuotha maonge gi sababu tang yud ni especially nyithindwa manyiri to ni nyathi omako ich koro skunde dhi kethre. Omien kwayo mara ni seche ma nyithindwa ni dala especially mar Christmas ma koro jia wuotho kuonde mopogre biro dala ni wabede ni wang'iyo nyithindo maber, waritre maber kendo walam Nyasachwa ni koyie to chope kodwa 2026. Ko kamano to I wish you all a Merry Christmas. Nyasaye majang'wono mondo med rito kuonde duto mauntie. Erokamano ahinya Rachael Omollo. Oscar pachiko tudore kod rido chike mag apaya kaachiel kod wachne mogik. Irido chike mage. Ino kine chike mirido. 4,458 accidents happened in 2025. 1,973 deaths. GL miochiko gupra degabiri moto. Nikech ang'o? Nikech fuo. Most of accidents mabedo coast ka 90%, as much as roads nyalo bet ni richo, but 90% human error. Gima dhoko ngoto riembo gari. Mano ng'amo konego bed. Mano ng'amo nyalo ok ohinyre kende. Ohinyre ka jomoko.